ahinya. Mheshimiwa Eric, inene yo machal nade? Broad based nichopo 2027 to kochopo yiero chal nade? Mokwongo yiena mondo awachi ni ang'o manomiyo wabedo e position ma migosi kata wetewa ma jo UDA noneno ni mondo wabed piny mondo walosi. Wan kaka jo ODM, focus marwa, aparo ni kata kaka ineno kaka jotendwa wuoyo, en mondo mi wateg duond bura marwa mar ODM mokwongo, mondo wan bende wabed gi kombe mwanyalo yudo e yiero mabiro ni ma 2027 ni. Mokwongo ni wabed gi yige ni to bende wanyalo mobilize jowa mo make sure ni wanwango the number of MCS mowinjore wayudi kaka jo ODM, wayudo the maximum number of wajumbe mowinjore wayudi, wayudo the maximum number of governors and senators kombe gote, nikech mano ema biro miyo wabedo gi teko makata kako wabedo gi jo UDA to wanyalo wacho ni wadwaro ministers maromo kama machalo kama. Tiende ni nyaka wakel numbers moromo manyalo miyo wabed piny e mesa. Kwa weyo wach mora mora ni kata mana zoning ma Omera senior omulo no, en part of, onyalo bedo part of political arrangement ka ji owinjore ni mana kaka ineno yiero madundo manotim kuonde od bura mopogore opogore. Nitie kuonde mane ODM ne nyalo chungo candidate gi, to kata UDA be ne nyalo chungo candidates magi. To nikech wawinjore, wabede winjruok ni mondo mi wabed gi joint candidate kata mane dendo gi dho ngere ni broad based candidates. Ne neno ka gino timore. Mano pod nyalo timore ka jotelo mag chama mar ODM oneno ni pod wanyalo dhi mbele gi tiyo gi jo UDA beyond 2027. To ka moko kuom jo UDA mantie kanyo wacho gin supporters mag jo UDA mantie kanyo korwako paro machalo kamae, gin gi thuolo machal nade yiero mabiro? Aparo ni kaluwore gi kaka siasa dhi, kaka gik moko gin. Mokwongo en ni wan kaka jo ODM nyaka wateg odo obed motegno. Namba 1, focus marwa kwa weyo UDA, nikech wawuondre ni UDA oko kata DCP for kuom ranyisi ni party moro machiele mano bedo gi thuolo mar loso sirkal mar barwabar kata gi party moro. No, God forbid. Gima nyalo miyo wabed gi mbi kaka jo ODM en ni ka wabedo organized e odwa, ka wariwore kanyakle e odwa ka to nongo the maximum number of seats ema dhi miyo wabedo gi bargaining power maduong' kwa bete mesa. Koro kapok wang'iyo gima jo UDA timo, kapok wang'iyo arrangement mar jo UDA, kapok wang'iyo kata kombe magidwar ni mondo mi gidong' godo, wan kaka jo ODM nyaka wariwre, wa mobilize ourselves, wa ensure ni wanwango the maximum number of political seats. Kech mago ema dhi miyo ka giluongowa kwa bedo kod gi mesa to wan opponents ma wan gi bargaining power. Wanya wacho ni wadwaro jalup mar jalup ma ker. Wanyalo wacho ni wadwaro ministers 8. Wanya wacho ni wadwaro PSS maromo kama. To ka waonge numbers, ka wadwa yie ne UDA, ka wadwa yie ne UDA, ma UDA onywandowa, ma ka otieki yiero 2027 kutieki yiero, tiyudo ka ODM nigi wajumbe moko 12 kende, gi MCS moko matin, gi governors moko manok. Koro waonge maana kendo kaka jo ODM. Omiyo kwa dhi winjruok e mesa to gimiyowa gima gidwaro, gimiyowa choke moko modong' ma gisenyodho, momulo senyodho mogolo piny, ememiyowa. Koro we are very keen on that. Mondo wanwang ringo monego wanwang a negotiation, whatever arrangement mwanyalo bede gi jo UDA. Winjruok mora mwanyalo bede gi jo UDA. Namba 1 sana kako ganda lugo, kaka jo ODM nyaka wa mobilize, waket odwa in order, weche manyalo bet ni nie iwa, walosi to wadhi mbele kanyakla kako ganda mondo wategi chama mar ODM. So that ka wadhi negotiation table gi jo UDA to gineno kaka jogo mabendo kelo numbers. Makwa wacho ni wadwaro wadwaro bam, wadwaro nyak meru, to gimiyo mamiya nikech wan gi numbers, both Senate, Parliament and the County Assembly. Erokamano ahinya Omulo.